mbele gi miweche manyien. Riwruoge makeyo ne ratiro mar oganda koro ywak ne piny owacho ne ok ochiwo thuolo moromo ne jopiny mar chiwo pachgi ewi paro 4 mag chik ma ochwal e nyim bura odiechieng' ma kawuono. Kaka Judith Omondi lero, gikoni kadho parogo kaka chike nyalo kelo midhiere e pacho ka. Jotije mag NHIF gin moko kuom ji manochwalo parogi ne komiti mar thieth ka koro ginyiso luoro mar wito tijegi poni opuodh paro ma kamago. Information can be treated in such a way that you cannot identify the individuals that the information, the data is relating to. So that actually is in the bill. The confidentiality is assured and the security is assured and people. Odiechieng' ma paro 4 mag chik mag thieth nopedhi e nyim od bura mamalo kod mano mar Senate. Ma biro ndalo achiel bang' jopiny chwalo paro mag-gi ne komiti mar thieth. Kata kamano, riwruoge makedo ne ratich oganda koni thuolo manyicha ochiw ne jopiny mondo chiw pachgi ne ok oromo kendo poni parogo kal ma ochweyo bedo chike, Jo-Kenya biro bedo kod midhiero mathoth. They didn't take the bills to the ground because they were looking at having stakeholder meetings. And to us, that is not proper public participation. We all need to have the public participation bill passed into law so that we can have proper structures for public participation at the national level. Riwruoge gi ogolo ng'ur ewi paro mar chik mar Social Health Insurance Bill, paro maponi okadhi to biro kawo thoth tije ma board mar NHIF osebedo katimo. Paro ni bende majiwo ng'eto mar 2.7 mar osara mag jotich mondo ochwal ne chudo mar NHIF, gino mabende gikwedo. The proposal to have a mandatory 2.75% monthly contribution from the employees' basic salaries for the health scheme is excessive and will further strain the taxpayer. Oko Uchumi Coalition survey done between May 19th to June 6th showed 77% of Kenyans do not support the proposed NHIF deductions. Paro achiel ni bende lipot mane ochiw kod jotije mag NHIF ne olero ng'ur mathoth. Jotije go koni paro ni miyo migawo mar thieth mamalo teko mar kawo tije ma osebed ka itiyo kod board mar NHIF gino madhi miyo giwit tijegi. Dwarogi en ni mondo lok paro moko e Social Health Insurance Bill. Ma okwongo en kawo jotije duto ma osebedo ka tiyo e NHIF ma ok giwito tijegi, tiyo kod ongirimiti ma osebed ka itiyo go e NHIF, keto jotich thuolo mar dhi e rutaya e hikgi ma gidwaro, keto ayanga yo matayo aheri mar jotich, kaachiel kod keto lai makare ma ibiro lok go tije mag NHIF nyaka e sirikal mamalo. Riwruoge makedo ne ratich oganda to nyono piny ni poni okadh parogo maonge lokruoge kaka gidwaro, to gibiro tiyo kod yore mamoko kaka doho kod ng'anyo e sundo piny owacho. People who are supposed to be calling us for public participation, they are exercising authority which is derived from us. So public participation in policy making from taxation and all these other processes is not supposed to be treated as a privilege. It's not supposed to be like that. So that when people have rejected a taxation process, that should be the outcome in the policy process. Or if the realms of the government would be able to give us the outcome which is pro-people, we'll have no option but to go back to mass protest, because that is also part of the tools which have been given by the Constitution to ensure that there's also accountability in the governance of public affairs. Judith Omondi, Ramogi TV. Lakteche ma Nakuru bago ng'anyo ka giseyo chal mar lwasi ma koch mar tich